Ka wadhi nyime, moko kuom jolar kombe gi otiko mar MDG e boma ma Kisumu koro wuok kendo kwedo mokalo kang' ma jatend duond burano David Ochieng keto girimiti gi ogai mar Kenya Kwanza William Ruto. Gilero ni okang' ma kamano ne jatendgi okawo kaka en wuon ma ok kaka duond bura mar MDG. Kane adonje MDG nadonjo kang'eyo ni MDG ntiere azimio la umoja ma support telo mar ker mane jakom dwaro bedo jaker mar abich Kenya ka. Ne wago campaign, Ochieng nyokonyowa momiyo otiko Nairobi. Bang' mano nyokwanene nyaka seche mwaloseni. Ne waonge ng'eyo. An napo mana kigona simu donjo mang'eny kipenja ni to wasedar wadhi e Kenya Kwanza. To nyobuoga kendo nyokawa gi buok kabisa. Nikech aonge ng'eyo mora mora. Kata wach mora mora madipo ni nong'isowa ni koro wuok e azimio odhi e Kenya Kwanza. E gimomiyo an kaka ng'ano manyochungi MDG Market Milimani Ward akwedo gi okang' mabor David Ochieng kuom kao chamane gi members ne magin wan ka ok wang'eyo to terowa e Kenya Kwanza. Chama ng'eny e odwa mar azimio ni pod adhi yiero machielo tabedo jakanyo no mondo warit go duoko madhi wuok e Supreme Court. Kantiere kony mora mora ma pod dhi dwarore ma jakom nyalo dwaro ne joge to pod wadhi wuok oko kendo pod wadhi support dwach jakom mar dwaro ker mar Kenya ka. Our party leader obedo piny gi jomoko adek to giwuok ne gidhi e Kenya Kwisha kata Kenya Kwanza magidhieno. One